Intiere e mbalariany maru mano mar ji giwegi mano mar Zetech ubedo kod thuolo mar miyo jopuonj chir mar dhi e klas kendo mar tudruok kod jopuonj e yo makare. Mbalariany mamoko nyalo embrace gima chal nade ma utimo mar mondo mi rang'iny bende oidhi kata odhi malo, japuonj oyude chir mar dhi e klas, orad gi japuonjre ka entiere e state makare. Erokamano Cleopas. Ayie kodi kiwacho ni japuonj nigi chia mar japuonj en gima duong' ahinya kuom somo ma obiro chiwo to gi kaka obiro tudore gi nyithindo. Koro nikech ka chunye nigi sinyor to kata nyithindogo be koro ok onyal mako badgi. Koro mano en gima duong' ahinya monego bed ni keto mbele. Emomiyo kineno kata ka jopuonj mag mbalariany koro sani ni e ndara, en gima lit ahinya ka giwacho ni serikal ok osebedo chopo dwarogi. Koro kaka kawo kata kaka mbalariany mar Zetech ma wantie, mokwongo ichako gi sama undiko jogi ma ukelogi, nyaka undik jogo motiegore kaka dwarore. To kaka dwarore nyiso nang'o? King'iyo duol mochung' ne university ong'iyo maber ni ng'ato nyaka bed gi kiwango mar somo maromo kama mondo eka puonj ng'ama romo kama. Koro ka en idwa puonjo ja degree nyaka bed ni osechopo gi masters. Kodhi masters nyaka bed ni en gi PhD kamano. Koro mano e gima inyalo ng'iyo mokwongo. Kisetimo ichako itimo nonro koro ni to ng'ani kama daktari owacho ni barupe negi gin makare. Koro kisetimo nonro no ma ing'eyo ni koro iyudo ng'ato, asto sama odonjo to onego bed ni ubedo gi chenro makare mar rwake e mbalariany. To chenro ni nyiso ni to mbalariany ni ochung' ni ang'o, to gigo mataye ma jo kisungu luongo ni values gin mage, to ere kaka idwa ni mondo weche mag somo ota, ere kaka en owuon mbalariany biro dwaro mondo otim gikego, to kikawo go pache be. Kanyo nyiso ni ka en ng'ama ok odonjore gi gigo muketo piny, to nyiso ni koro ok odonj gi kanyo. To kosedonjo, to gimokwongo maduong' en ni winjruok mane un go ni mae e chudo mimiye, nyaka miye chudono, to nyaka miye chudono e wang' sa kaka nowinjore. Kopogore kanyo, kar mbalariany en kar dongruok mar somo. Kata ichiegni chako luonga ka en laktari. Koro nyaka bed ni nitie nafas go ma ji medore go somo. Eka bende en gi chia omor ni samo medo rieko nyithindo to ebe no medre, to rieko man medre ni konyo nyithindo to konyo university. Koro mago nyaka bedie. Alafu nyaka migi nafas ma ji romoe ma be ginyalo chiwo pachgi, kochakore gi department to kata kobiro open university sasana niga gi department, asto iyudo ka wan gi deans be joma tayo wach somo, wan gi senate, wan gi university management. Lakini inyalo yawo kore ka mabi kelo ji tuge kamoro achiel, ma joma puonjo romo gi joma tayo mbalariany